Otieno. Komachielo kaunti ma Migori en obila e sub-county Marongo timo nonro e wi tho mar jago moro ma ikenie diere maringrene no yude e lori moro ma ojwang' e boma Marongo odhiambo manyoro. Ringre jagono ma bende pok oyang malong'o nyoyudi gi moko kuom jogweng' makono manyochicha bang' winjo tik moro marach ka wuok e lorino ma bende nojwang' e bath ndara ka ochakore tarik 8 mar dwe ni. Jodak makono ne owacho ni lorino nojwang' kanyo gi chuo moko ariyo ma bende nonyisogi ni gibiro duogo omo lorino kinyne tarik 9 mondo mi gidhi nyime gi wuodhgi. Wachia gari tutarudi kesho asubuhi. Asubuhi ya jana nayo ikagutuka ikaenda tu hivyo hivyo, sikuwaona. Jumamosi ikawa jioni ikakesha hadi wa leo. Mwendo saa 6 usiku nikiwa natembea nasikia vundo. Mimi ndo nistuka na mimi sikujua kuna mtu kule ndani. Sasa wenye walikuja kuweka kazi yao wanasema kuna uvundo hapa hivi ndani. Kuna uvundo. Ili nibidi niende kituoni cha polisi Rongo Kamagambo nikaripoti, ndio naona wamekuja wakarimu. Komanda marubila e sub-county Marongo Salima fundi no yango wach ni kaolero ni ringreno mabende poko yang malungo ne osechako topa ikinde mabende jogwengo ne okwanya.